Benjore kendo ng'ado mar weyo timbe ma kamago kendo dak e ngima ma oriere. Obago ng'anyo mamuol mar jiwo rawere mondo owere gi timbe ma jendeke kendo giriwre e chenro mopogore opogore mag dongruok. Kane giloso tok wuoth mabor maromo kilomita 15 mane gibedogo kowuok e alwora ma Mapembeni nyaka od bura ma Nyali e kaunti ma Mombasa, rawerego dwaro ni sirikal onywand jomatindo e chenro mag dongruok. Gimedo wacho ni weyo ojende oko mar chenrogo kendo nok mar tije oseketo ojende mathoth e tiyo gi yedhe mamero ji. Si hii team discipline imetusaidia kama vijana, maanake wengi wetu tumereform, au sio? Tumejitoa kutoka kwa bad company, tunajiweka busy na mazoezi kidogo. Tukasema tujiweke pamoja tuendeleze hii team discipline, ndio maana naona tuko hapa. Tunamshukuru sana Hassan Joho kwa tupeleka mandugu zetu kazi. Ukiona hapa watu wengi hawana kazi, lakini tumejiweka hapa, ni kila maskani wako tofauti, tuko pamoja na tunashukuru sana, tutaenda mbali. Tumefaidika sana na mfumo huu wa team discipline. Vijana wengi wameweza kutransform, vijana wengi wameweza kutoka magetoni, wengi walikuwa wanaishi makwao. Tumeamua raundi hii kumaliza hii, mtu akiwa Nairobi akiwa hapa anasema Mombasa ni dustbin. Watu mambo ya mihadarati, mogokaa nini. Hapo unapoona vijana wote hakuna mtu anatumia mogokaa. Tumeamua health is our business. Sisi kama wasichana wengi unapata kuna wengine wanakaa maskani nini. Ukitoka huko ukikuja huku team discipline uta gain a lot. Ukishikana ndio tutaweza kuendelea. Na vile umesema azma hii tutaiweza kuieneza katika kila mitaa. Tutaeneza vuguvugu hili katika kila mitaa ili tuweze kufikia vijana wengi. Migao mar pur.